kao database ma sirkal nitiere godo ema ne gigone Jokenya gi simu. Bende en ratiro ka oganda mathoth owuok oko mochopo kar kae. Mana paro mapiyo ka niwinjo kacheno makama dhi nyime, Nick. Nochal nade kata paro momiyi ka sirkal lando thuolo mag tije gitudore kod kambi moro e piny Qatar mar mondo mi gikaw Jokenya maromo 8,000 mane miwacho ne igeto thuolo gi duto. Jok mobiro e interview to turi iwacho ni nyoro Jumapil ne igeno 3,000 ne oseliki. Ing'eyo ni en paro maber mag tije gi eki. Aparo ni ikruok makare mane onge. Nikech sirkal temo loso wach mar ni wawuok kar ng'eni Qatar ji ong'iyo ga dhi mana tije matindo tindo mag ot mag udi. Koro sani ne giketo wach mar tero jok ma professionals kaka jo degree. To kar kinde mane olande weche tije gi eki gi seche ma koro ni timo weche mag interviews ne tin sana. Sana jogo ma kuonde mabor e counties ema miyo aparo ni kane ber ne sirkal do loso wach mar chako wach ni e county gi partner gi institutions at the county level mondo gine kaka ginyalo luongo jok makwayo tije gi gibika kasto ginyalo yudo tiyo gi thuolo no mar miyo ging'eyo ni wan gi jok machalo nade, gin gi the right skills ma wadwaro, gin gi ikruok machalo nade, mondo be wapuonjgi ni tije mag jo Qatar gi mondo mi yudgi nyaka tim achiel 2 3 ma nyaka ibedgo. Gik machalo documentation chal nade, passport chal nade, certificate mari bende en kaka mar kiwacho mar driver in kode kosionge kode. Ka en nursing ema igombo in gi certificate machalo nade. Koro that verification machalo kamano itime county masama koro idhi e koro interview mogik to koro yudo ka koro thuolo no koro selosore maber ma koro ok chal ni koro ji biro mang'eny. Ng'eni koro miyo ka koro ji ywak ni awa kuma bor waonge transport to jogi nyisowa ni ok wan qualify e tije gi eki. Aparo ni en mana ikruok kar korka sirkal kech intention to ok rach lakini en ikruok machalo nade nikech koro dhano ng'eny maonge tich. Nyithindo manyoa e skul higni 2 mosekalo, higa mokalo kata mana sani chalo mana pi ma koth machwe. Koro dwaro ni mondo ikruok obedie malong'o, sirkal ochak nwang'o jok maginyalo wuothogo e weche mag loso weche gi eki, jok machalo recruitment firms magin credible ma osebedo identified at the county level manyalo nyis konyogi e yorgi, kik gitim gini kendgi. Odwaro partnership gi stakeholders ma piny ka obed e county, obed Nairobi, to ma tich manyaka tim kapok tije gi olandi. Kik walanda tije to ok waikore maber. To bende